Jaod bura ma Matungulu Stephen Mule okwayo jatend piny William Ruto mondo ochung mapiyo romo mar winjruok kod jogo makawo lope ji gi thuon nimar gin kaka jokuoye. Mule owacho ni oganda jo-Kenya ok oriko wuondi e weche mag lowo komedo ni buche mag lowo kelo ga chwanyruok e kind oganda. Gavana ma kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti bende okwedo keto winjruok gi jonyak lowo kowacho ni jogo duto madhi apisi mochung' ne weche lowo gi obok ma ok opuodhi owinjo kawnegi okang' mager. Wachno osir gi jotelo mamoko ka giwacho ni romo mar winjruok owinjo tim e kind jotelo mag kweth ma owinjo tim mano e kind jotelo mopogore opogore. Muingie nyote great grandchildren na kwa sababu ya mvua ambayo tunaiona. Juzi na jana nimesikia rais ukisema nikipata mtu amejenga kwa ardhi yangu tukae chini tuongee. Mtaongea nini na mwizi? Mtaongea nini na mwizi? Kama mtu anajua amejenga kwa ardhi ya mwenyewe, bomoa nyumba. Si akienda kujenga alikuwa anafanya search. Kuna vitu haziwezi tendeka. Na mimi nasema kama mbunge, hakuna vile mwizi ataiba shamba yangu ajenge na ni unipate tukiongea naye tukiulizana nini. Hii maneno ya ardhi imetuleta kwa vita katika nchi hii. Nani atanegotiate na mwizi ameiba shamba ya mtu? Serikali mko na jukumu ya kuhakikisha all land grabbers are stopped with immediate effect and evicted from owners land, not to give them an opportunity for negotiation. Kuna watu wamejifunza kwenda pale Nairobi, wanakuja kuchukua mashamba yetu. I want to tell you your time is over. Whether you get a paper or what, utakaa na makaratasi yako, tutakaa na shamba.